Nairobi, adwaro mar mondo mi wadhi e kaunti ma Homa Bay, kama bende wadhi ane e kaunti mano ma Kisumu, kama ng'ato achiel owito ngimane kaluwore koda adhola mano mar magina manyoyudo e ng'anyo ma Kisumu odiochieng' manyoro. Mae koro chwalo kwan mar joma osewito ngimagi nyaka ariyo kaluwore kod ng'anyo manyoro kende. Aluora ma Nyamasaria bende tulo nyomuoch tok ng'anyo. Obila nokeyo jong'anyo ma bende nodok e ndara odiochieng' ma kawuono. Millicent Adhiambo nitiere kod ler mathoth kintiere e kaunti mano ma Kisumu. Millicent kinyalo mana winja, anyalo mana penji ni lwasi chalo nade e kaunti ma Kisumu? Ang'e ni chenro mar mbaka oromo. Be nisenyisowa motelo chala mano mar kor lwasi gi sani manyien ma bende diwachi? Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu kaendi odiochieng' mar ariyo mar ng'anyo mar ndalo adek mane ochiki kod riwruok mar Azimio. Kaka inya neno toka kanyo wan kod apaya mar Kisumu Nairobi ma kaka ineno kanyo weche wuoth ochung' kaka pile. Ohala onge, jo apiko ema nie e kaunti kata e chuny boma ni kata kamano gin bende gionge ohala nimar jowuoth mawuotho onge. Mano bende chal machalo gi bada korachwich kaendi ma apaya mochomo State House mano apaya madhi e kar jot mar ker Mbade ma Kisumu kaendi kod kuonde mopogore opogore apise mag piny owacho. Inyalo neno mana ka ji achiel achiel ema wuotho kuondgo. Thoth dukni olor, onge ohala madhi nyime, jo apiko ema ringo ka kod kacha. Kata kamano to gindunyo mana ng'wech nono ma onge jowuoth moro amora. Chal mar Kisumu kaendi bende en nochakore gokinyi ng'anyo nochakore mana maber kaka pile, noket ageng'a e apeini kochakore kod Kondele ka obiro e chuny boma kaendi. Kata kamano obila nonyalo wuok oko kar romo kendo nye ginyalo golo ageng'a go eko mane oketi kendo jowuoth kata jogo mane nyalo chopo town kaka jo apiko nonyalo yudo thuolo mar kalo. Mano apaya mochomo Jua Kali kata kar timo ohala ma Jua Kali kod Kamas. Kaka inyalo neno apaya ler chalo pap, onge gino madhi nyime, mana jowuoth achiel achiel kaachiel kod tuktuk maringo. Kata kamano onge gino madhi nyime kabisa kabisa. E bathe kanyo inyalo neno ka nitiere obila ma bende okichore kendo gichung' ka girito neno ni to bende nitiere jong'anyo manyalo pore mondo okel weche tulo kata okel ng'anyo mar koko mondo mi ginyal geng'o kata gine ni mwandu jopiny jogo ma ok ochopo kaendi mag timo ohala ok oyaki. Mano bende ni kanyo. Apaya mochomo Kondele bende ema wane sani, inyalo neno ka apaya no ler nyaka tung'. Onge gino madhi nyime kopogore gi jo apiko. Bande bathi korachach koracham mar apaya no wan kod kuonde olo mo kanyo bende omakore kod kar chung' geche maduong' ma Kisumu ma bende kata gari achiel minyalo neno kanyo onge manyiso ni ji oluor ni weche wuoth kata weche ohala ok nyal dhi nyime nimar jong'anyo nyalo ketho mwandugi. Mana kaka niseyango kanyo, Kisumu kaendi chal ka gima oganda obedo kod buok kendo giluoro kaluwore kod kaka ne nyoro tulo nomuoch, hinyruok mane obedo ka gi kacha kotenore kod mago mag kidi ahinya to mathoth no owuok kod hinyruok mag magina ma bende oganda maromo 13 nonyal chop godo e kar yudo thieth ma Jaramogi Oginga Odinga ma bende ji ariyo owito ngimagi e hinyruok ma kamano. Odhiambo manyoro no bende tulo nomuoch e alwora ma Nyamasaria kendo jong'anyo kata jonjore mane okikore kendo pondo ei jong'anyo ne onyalo monjo supermarket mar Pramuk kata duka mar Pramuk kendo yako mwandu kanyono ma bende obila pod timo nonro e yango ni gin joma nade mane otimo tim ma kamano. Mane omiyo odiochieng' ma kawuono ne oolo obila kar romo kendo County Commissioner Hussein Alaso Hussein nonyalo chopo kama wachung'e kaendi ma bende en Akek yo ma Kisumu Boys kendo temo wuoyo kod jong'anyo mane ni ka gokinyi konyisogi ni kaka ne jatend piny owacho odiochieng' manyoro kaachiel kod jatend arita ni odiochieng' ma kawuono kik gikel koko kendo giwere gi wach ng'anyo. Kata kamano e seche mane otemo nyiso jong'anyo kata jopiny ma Kisumu mondo oket kwe, jogo noya kode tung' mosuo kendo noriembe mano ochuno County Commissioner no mondo oluor boma ma Kisumu odhi opondi e kar timo ohala ma Jua Kali e rogo moro kanyo kod jofwambo mondo onyal wuoyo ka okwayo jotelo mane oyier e lemo mopogore opogore e kaunti ma Kisumu kaendi ahinya to manie bwo riwruok mar Azimio mondo onyal loso kod jopiny owere gi weche ng'anyo kaluwore ni e seche ma bende weche wuoth kod ohala ok dhi nyime kaachiel kod somo kaachiel kod thieth ngima mar Kisumu kata dongruok mar Kisumu e yor ochumi bende dok piny. Ne onyalo wuoyo kanyo kowacho ni kata jonyuol ok owinjo bed ni luor ma ok gigolo nyithindgi okelo odiochieng' ma kawuono ne gigeno neno ni sikunde oyaw kata kamano mano ok otimore kaka no olandi kendo gino nomiyo onyiso jonyuol ni Ne ber ka giweyo nyithindgi biro e skul nikech ne giketo arita moromo. Obila okwor kamoro amora ma bende bang' sa ka bang' sa e kaunti ma Kisumu kaendi ok inyal koso mokineno nyamburko mar obila kaluorore, obed mano moting'o pi malungo wang', obed mago moting'o jo GSU kata kit obila mopogore opogore manool kaendi matemo kelo kwe kendo neno ni ng'anyo mar koko ok odhi nyime kaka noneno odiochieng' manyoro. Ka ionge penjo moro amora bende ka wiyi ok owil, kawuono bende jotelo manyoro nowuok mane bende oke kod obila alwora ma Nyamasaria mane ng'anyo ne ok waneno ndachgi kawuono ma wakia ni ng'anyo gi norumo bang' keyo gi odiochieng' manyoro noeri. Ka ok kamano Sharon, mane chal mar ng'anyo odiochieng' mar ariyo e kaunti ma Kisumu kaendi, aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod nono weche momedo tuche mesawa mar keyo weche mar Ramogi TV kowuok e konde duto. Sharon, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, wawinji e yo makare kuom nyisowa chal mar ng'anyo e kaunti no mano ma Kisumu. Nyakwar Mgajwang' pod wantiere ka gi jofwambo magwa mopogore opogore e counties mopogore opogore e pacho kaendi ma bende biro bedo ka nyisowa chal mar fwambo e kaunti.